ni kao rowere to are promising them gik moko kendo gitimo gimiluongo ni class struggle. The worst mistake ma government notimo. Gimoro ma ipogo ji according to class. Iwacho ni jogi gin joma gin go to jogi gin joma onge go. Dynasty versus haslas. Gino was coming to haunt the government. Nkech koro haslas gi gibro wuok ka demand. To mae faces mineno koro sani gi. Koro en gima ayegi janeno kawacho ni nti frustration ma roweren go ni ne wawuok ka we are being promised government is government for hustlers lakini ok waneno nyaka sani. In fact hustlers emoripo bed ka gisebedo gi shida. Koro to contain this dhi bedo matek nikech koro gineno ka en government ma foundation en miriambo. Koro emamiyo ka jatend piny every time ma jofwambo nkode the first question mipenje ga ni can you be trusted? Gaji penje gan koro midhi wacho kata sani ni. Can people trust ngi midhi wacho ni gima dier? Because anytime you walk a rallies, anytime you walk a media, to gima ja piny wacho na ngani en mriambo mane modhi wacho kendo. Koro these are the things mineno ka chando jo piny. However, ase kwayo kama ntie sama chopo ma the country is bigger than an individual. To kama emineno ka Honorable Raila Odinga oseneno gigi. Kendo se somo kama piny chomo. Kendo ge experience ma en go. Biro mare nyako appreciate nen biro be ma patriotism. Nitie weche moko mose wach. Mara ne en koro en ose betray ji, mara ODM party, mara ngomo se timre, ose chul ngane. But ananene yore mopogre. Ananene yore mopogre Joyce. Kech biro ma Honorable Raila Amolo Odinga en biro ne mar every time. Obiro ko konyo piny. Owacho ni piny ose kao direction ma is very wrong. In fact, and I can tell you confidently, ni kawadhi ma for 2 months, ma is not contained. Dongi winjo ka koro ji nigi paro mar dhi airport. What happens ka ji dhi airport? Pinje moko ma iseneno ka sani gin pinje moko ma onge direction. Sudan. Pinje moko ma Middle East. Gima jitimo ga mokwongo gi seize airport. Iwinjo. Paro no en gam ni wadhi seize airport. To kise dhi Mrs. Airport to mani ketho piny nikech koro there is no way. Nikech koro mani ketho economy, ketho international community, onge gimoro madhi mbele. Kise seize barabara ka jojeshi osewuok. Makosa mabe jatend piny osetimo. Jatend piny okoripo bed ni golo jeshi e barracks. In either way, jeshi okoripo bed ni ng'weyo yamo ma fresh. Unless nintie violence ma oripo bed ni contain. Okay, gol jeshi e barracks ni koro timo pedha, it is wrong. Ok timga kamano. Koro ineno ka mistakes, blunders ma itimo sanegi will cost us if we are not careful. Aneno ka ngato bende penja kae, owacho kae ni manobra kuku George Martin Licho Inga Migori County. Ngise kae ni Joyce Penyna Mr. Dan ni NB. Onyalo chomo baba gi tira ka oluongi romo kode ka iyo wang. Kalure gi gik ma ker wacho podi en gi ich wang. Koro romo kode gi sani to podi tek. Kalure kod kaka jatend piny osebedo ka loso, adiro chalo ka ng'ama pod nitiere kod mirima. Nyalo bedo ni mane gimomiyo kata rowere ok dwa mar mondo miyo bed kode twak. Anno ka wadong kod dakika matin kende, to atieko twak mar odiochieng' ma kawuono. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni bende na Government of National Unity makoro sani bedo fronted, obed kod sirikal kata kweth mapingo piny owacho. Bende ne solution kata ene monyalo miyo wageno ni piny Kenya koro bro bedo kod kwe nikech adira gi sani wanyalo wacho ni tungni nitiere wego hala yudo lal nyithi skul bende sani dhi e skul koluwo skunde moko kinde ka kinde kong'eyo ni ng'anyo nitiere to giwacho ni oyo kik wadhi e skul kata kamano. Government of National Unity ene genowa kose ng'anyo masani ok en ng'anyo nikech political class o disagree. Ng'anyo masani en ni rowere nigi grievances against the government. Koro kaka asewacho ni political solution kaka coming mar political parties to giwacho ni we have a national dialogue. Oken gima dhi konyo sana. Lakini ber gima I insist ber ka jatend piny odog piny kech iwinjo ka joneno wacho ni dakilos gi baba oken gi kaiyo wang. Lakini en baba unyakilos kode nikech ich wang mare kod you avoiding money loss kode dhi ketho gik moko. To jatend piny kinene kendo kineno kaka en oken ng'ama duogo ga piny.
kihoya. Lakini ineno ka protest manotim, nochune nyako duog piny. Nochune nyako dissolve cabinet.